Yena mundo miamosi ni misawa janeno mara Kala TV weche manyena magomaga adiro dichieng weche gomuo kachiel mesawa mano mara kao weche manyene log tich marwa mano mabende yudore chuny boma ma Kisumu kae kardaka mano ma Milimani kanyono ema walose weche maket koda magi yono mano mabende inyalo neno gi kaachiel kod winjo gi in kaka jahera mano mara Kala TV. Nyinga Nelly Achieng Ndhine jaloko mara David Abitha bed koda nyaka giko. Wayudo kanyo ni jatend piny Kenya William Samoei Ruto odichieng mano makawuono ne oyao ayanga reru mano ma Naivasha Kisumu kaachiel kod Malaba kaka yono mano mar ting'o malo uchumi mano mathur kae. Chenro maket koda mae ne otimore e kaunti mano ma Narok kama bende Ruto ne ochopo mar mondo mi ochuo wang'e ka igeno ni chenro maket koda ma ibiro bedo ka timore chieng' ngeso e kaunti ma Kisumu kae ka ibiro yore kod jatend piny mano ma piny Uganda Yoweri Museveni. Bende igeno ni obiro yuoro e nyasi maket koda mano mar mondo mi dongruok odhi nyime e pacho kae. Kopogore kod chenro mano mabende ne ochwal kod jatend piny Kenya William Ruto e gwengego mago Narok, wa yudo kanyo ni siasa mano mar ayany kaachiel kod aduoka pod dhi nyime neno e pacho kae mano mangima moloyo to e kind jotelo mago mag siasa. Odichieng mano makawuono kane oloso kod oganda e gwengego mago Narok kocha jatelo Kimani Ichung'wah mano mabende ne oteno jatend piny Kenya William Ruto e limbe mano mabende ne otimo e gwenge Narok ne owuok oko kendo ne osiemo wang' kweth mano mabende obalo kod piny owacho mabende wacho ni osewuok oko mar mondo mi okira yenje kaachiel kod nyiso siasa go mago mag achaya moloyo to ne jatend piny Kenya William Samoei Ruto. Kimani Ichung'wah ne owacho ni ok ber ka kit siasa maket koda mano nyalo gore e pacho kae kama bende ne odhi nyime kod siayo weche ka okwayo jatend piny Kenya mondo mi owe jok makamago kata kweth makamano e lwetgi wirani obiro rakore kodgi e yono makare. Ne uloso kama: wamekula mali ya umma wataitwa kwa majina na ile mali wamekula. Nasikia wengine wakisema ati wamenona sababu wamekula mandizi. Wewe ulikula mandizi na ni mashamba ya Ruaraka ulikula. Mashamba ya Wakenya, watoto wa shule ya Kenya ndio inakunonesha, sio mandizi. Ama simulikuwa hii tu Kenya wakikula mashamba ya Ruaraka? Simulikuwa hii Kenya wakiua watu wanatupa kwa mto Yala? Sasa walikuwa natupa watu kwa river Yala. Leo tunawaambia ile reli walikwamisha, zile barabara walikwamisha, ndizo William Ruto anaendesha zikamilike ili Wakenya wote waweze kushiba na wanone kama nyinyi. Haiwezi kuwa ati nyinyi tu ndio mnaweza kunona. Wakenya wengine pia wanataka wapate nafasi za uchumi wanone kama nyinyi. Kama ni mandizi mnakula, lakini mambo ya kuua Wakenya, muliua Wakenya, hiyo tuachie Mungu na wale wenye watachunguza. Sababu hakuna Mkenya, and I want to say here, Your Excellency, no child, and I would have expected many of the civil society groupings that are speaking today, I would have expected that the issues they would be raising is the issues of femicide and the killing of young, innocent university students who are being murdered left, right, and center because they have been impregnated by political leaders. Then they are killed. Yet we do not hear any single civil society, even our women rights fighters and our human rights activists, even call for investigations. And I know, Your Excellency, a lot will be said. But if you think you can murder a single Kenyan and get away with it, please mark my words, you will not get away with the murder of innocent Kenyan girls. Even those who murdered Kenyans and dumped them in River Yala, you will not get away with it.
time will come, na mkono wa sheria ni mrefu, usifikiri umejificha ama utajificha nyuma ya siasa. Waido kanyo ni kamisona mano mara gwenge manyanza Flora Moroa sanito wokoko kendo golo siem mager pino ne josiasa kaachiel kod oganda mago mabende wuok e gwenge go mago mag Nyanza ni kik gitema siayo tulo kata muocho tulo e kindego mago mabende jatend piny Kenya William Samoei Ruto biro bedo ka timo limbe mag e gwenge mago manyanza. Moroa ne oloso kod jofwamb weche kama bende ne okwayo jodak mago ma Kisumu kaachiel kod josiasa mar mondo migi wuog oko girwaki kendo giwinj twak ma ibiro bedo ka ichiwo kod jatend piny Kenya William Ruto e seche ma obiro bedo ka otimo limbe mar gwenge mago manyanza kuom thuolo mano mar ndalo 4. My expectation is that members of the public will come out in numbers to welcome His Excellency the President. But I would like to give a rejoinder because in the past, in some isolated instances, we have seen politicians mostly coming along with the young people who engage in, shouting matches. And for us, the Security Committee, we have taken note of that, and we have put measures in place to make sure that all these programs that I've mentioned run very smoothly. Jagoro mano mar duond bura mar UDA Hassan Omar ochayo kwetha mano mabende obalo kod piny owacho kata maketo piny owacho tesre kuom mano mabende owacho ni kwethno ema osebedo ka wuok oko kendo nyiso achaya ne jatend piny Kenya William Ruto kuom kiro ayenje kaachiel kod wacho weche moko mabende okotenre kod siasa weche ma ok odhi kare. Ne oloso e boma mano ma Mombasa kocha sama bende ne orado kod jokanyono mago mag duond bura mar UDA kama bende ne oro kwayo ne kwetha mano mabende obalo kod piny owacho ka okwayo gi mar mondo migite magigo siasa mano mar kwe kaachiel kod mano mabende nyalo kelo ganda jo Kenya kanyakla. Hapa sisi tunasema ni William Ruto na Profesa Kithure Kindiki. Tunaelewana? Hapo hakuna mjadala. We are not negotiating the presidency. The presidency is William Ruto and Professor Abraham Kithure Kindiki. Wale kina Matiangi, hawa kina Wamalwa, huyu jamaa Mkabila, Rigiji, wawache hii mambo yao ya matusi. Na wakiambiwa mambo ya ukweli, waache kulialia. Waliambiwa jana, sijui huyu hali kwangu, yule hali kwangu. Mumeambiwa muimarishe afya ili afya yako ya mwili iongoze afya yako ya kichwa. Waache kulala, mwache ile mambo mnafanya, urongo mwingi, propaganda nyingi, sabotage nyingi, hamuna track record, hamuna maendeleo yoyote. Tunataka tu kuhamasisha watu kikabila. Wasema Mahima ungoja nazi kuanguka. Jatend migao mano mabende ochung'ne migao no mano mar pur kod pith e pacho kae Kiprono Rono okwayo jopur mar mondo mi gibed kod kwe ka girito mar mondo mi obi ochwal ne mbolea mar mondo mi gichwal chenro gi mago mag pur kaachiel kod pith e pacho kae. Rono ne wacho ni ong'eyo ni nitiere ng'ur e wi deko mano mar chwalo mbolea maket koda mago kata kamano ne oyango ni piny owacho oseketo kanyo chenro makare mano mar neno ni jopur duto te obi oyudo mbolea mana kaka ne gisesingo. Ne owacho ni ka ochopo chieng' tich adek juma mano mabiro to mbolea go biro bedo ka osechopo e dero mano mar NCPB ma bende jopur nyalo chopo mar mondo mi giyud mbolea maket koda mano. Bende notiyo kod thuolo no mano mar chiwo siem mager pino ne achudhe moko ma bende tudore kod apisi no mano mar NCPB mar mondo mi gikwal mbolea go kapok gichopo ne jopur. Wale wakora tulishika chusi walikuwa wanaipa mbolea hapa Olunguruani, wanachanganya na kukoroka. Nasema asante kwa wale watu walitupikia kusema kumuumana crown. Ndio tukaruka haraka, na nasema asante ADC na watu wako administration yote
kufunga hawa, hakikisha hawa watu wako ndani. Kama mtu ananunuliwa, mpaka serikali mwenyewe wananunuliwa, sasa mwananchi anapata haki wapi? Mtu anaenda kuchanganya mbolea, anaweka sijui kwa kinwa ngine, anauza bei ya sijui 3800, na unajua mbolea ni 2500. Alafu kuna mkora ngine anaenda kununua, anajua kweli mbolea ni 2500, ananunua ya 3800. Hata wewe unataikana uwekwe ndani, kwa sababu una spread corruption. Na wale wakora ninasikia wako West Pokot, tunaenda kuwarukia hapo, wanafanya vile nilisikia hapa. Lakini hawa watu wenye tuliwashika, weka hawa ndani na ndani na ndani kabisa, kwa sababu tunasema kama unaweza ipa mbolea na kama unaweza haribu mbolea, hiyo ni maisha ya watu, inaitwa economic support. Ningependa kuwajulisha wakulima wa Kenya ya kwamba tayari imepeana mbolea milioni 5, na kwa sababu ya hii mvua imekuja kwa fujo, wakulima wengi wameanza kupanda mapema, na ndio unaona hii influx. Na tulikuwa na shida kidogo ya meli ilikuwa inakuja kutoka Morocco, ingekuja direct, lakini kwa sababu ya hii vita yenye iko, unajua imepitia South Africa, lakini nafika next week. Ikifika next week, hiyo shida ya mbolea utasikia tena. Na vile vile hapa Nakuru kuna train ilikuwa inaenda Eldoret na kupeleka workers. Nimesikia ilikuwa na utilafu na tumerepair, Kenya Railways wametusaidia. Alafu hiyo train iende upande wa Eldoret, Kitale na Moisbridge kusaidia watu wa upande ile. So tunajua kuna shida kidogo kidogo, lakini ka warango weche moko wayudo kanyo ni riwruoge mago mamoko mabende romo 20 ma kedone ratich oganda e pacho kae owuok oko kendo gi kwedo malich mokalo duokruok kaachiel kod ayany mano mabende osebedo kaneno e lela moloyo to e kind josiasa mago madito e pacho kae. Ka mane otimore achien en mano mabende ne omulo jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod Rigathi Gachagua. Jotelogo kata jokedne ratirogo mabende ne nitiere kod romo kamoro ni Lukenya ei Athi River wacho ni aduoka makamano kata ayenje maket koda mano en mano mabende thiro apisi mano maduong' mogika mano mabende yudore e pacho kae. Negi wacho ni okang' maket koda mano en mano mabende nyalo pogo oganda jo Kenya e pacho kae, kendo ber ka timbe maket koda mago opogruok godo moloyo to e kind josiasa mapacho kae. Choomba ni kwamba tuangalie sana kwa makini, hususan chapter 6 yetu katika constitution yetu ya Kenya ambao inazungumzia maadili. Tuna watoto ambao wanatazama runinga zetu na kusikiza redio zetu na vile vile kupitia katika mitandao tofauti ambao akiona mifano kama ile kutoka kwa afisi kubwa sana katika nchi hii, tunapata mifano michafu sana ambao tunaambukiza watoto wetu. Kwa hiyo hatujapata mfano mzuri sana tangu jana hadi leo ambao ni matusi machafu, hayafai katika mtu yote, hususan katika uongozi wa nchi hii. Ni hayo ambao naweza sema kwamba jamani, sote wa Kenya tuna jukumu ya kuzingatia chapter 6 katika katiba yetu ya Kenya. Respect and give honor to the office of the presidency. The conduct that continues to degrade the presidency is appalling. An institution and symbol of national unity that belongs to all Kenyans, as espoused in Article 131 of the 2010 Constitution. Article 73 of the Constitution is unambiguous. Authority assigned to a state officer is a public trust. It must bring honor to the nation and dignity to the office. It vests in the office the responsibility to serve the people and not the power to rule them. We therefore demand that the President and all political leaders exercise language, conduct, and leadership worthy of the offices they hold. Chapter 6 is not merely an ornamental chapter of the Constitution,
but a guiding light for our leaders on their conduct in their political offices. The presidency is not a personal platform. It is a constitutional trust. Kenyans require political hygiene from the top and across all political actors. Yena mondo miagamu ya General Markala TV kikidhima bor bankinde machuoka dogo kod weche mamoko mathoth. Komuch to wan kore duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo, kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Odiochieng' yamb siasa kudho ma opogore opogore ka jotelo riwore kod duond buche siasa kaachiel kod riwruoge mag siasa bende mopogore opogore. Kaka japiny be ing'eyo kaka yamb siasa ringo e pacho kaindi, to gin dongruoge mage mowinjo bedi ni iyudo kaka japiny, to bende gin jotelo mage ma ochung' malaro lemo ma opogore opogore mabiro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen kochakore saa 3:30 mar otieno ka ikelo ni koda Joash Odhiambo Mitula. Magi duto iyudo mana ka okalo e chenro nendo mar orindi mar siasa mana e Kala TV. Orindi mar siasa kik bai. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Kala TV today and let's make the magic together. Machiegni kendo wadhi nyime yudo weche manyien mago mag Adiro Dichieng'. Wayudo kanyo ne gavana Manuma Machakos Wavinya Ndeti bende owuok oko gi duol achiel kendo okwedo malich miwuoro siasa mago mag ayany kaachiel kod nyiso achaya ma josiasa ma pacho kae mago madito osebedo ka nyiso elela moloyo to kirayany kaachiel kod weche mago mabende ok odhi kare. Wavinya Ndeti ne oloso kama bende ne owacho ni ayany maket koda mago ok owinjore wirani nitiere nyithindo mago matindo e pacho kae mago mabende rango wang' jowi kaachiel kod winjo weche mago mamoko kowuok e mbui. Koro ok en ranyisi mano makare mar mondo mi josiasa onya siasa maket kod mano. Nataka kuambia wanasiasa bwana, maneno ya kutusiana watu wazima wacheni. Tunalaana. Watu wazima waache kufanya nini? Kutukanana. Sasa watu wazima wakitukanana hawa wadogo watafanya nini? It's about monkey see, monkey do. Lazima tukue na heshima sisi kama wakubwa wenu. Hata tukiongea tusipite, kuna mali hatuwezi tukapita kama watu wazima. Because tukienda hivyo hii dunia itafanya nini? Itaharibika tena, hatuna nchi nyingine. We do not have another country. This is the only country we have. Angalieni watu wengine wako na shida sana kwa sasa hii. Wanapigana. Hata sasa hivi naambia ati nipeleke watoto huko. Siwezi. I cannot. Mimi siwezi kupeleka watoto wangu kwa hadi wakauawe.
Warango weche mago mamoko kama bende wayudo kanyo ni jogedo moko ariyo ne omoko e yot moro mano mabende ne ogore piny otieno mano mabende piny norogodo kawuono e gwengego mago mag Westlands e kaunti mano ma Nairobi kocha. Riwruok mano mar Msalaba Makwara yango ni chenro mano mar manyo kendo reso gi dhi nyime. Magi obiro bang' ka bende jowetegi mamoko wachore ni ne oresi maonge hinyruok moro amora ma bende ne giyudo e seche mago ma bende orofa maket koda mano ne ogore piny. Gikanya emadike lagi komar mi weche manyien mago maga diero dichieng' paniko molo kanyo sa 10 abiro do kai kod weche mamoko ka kelo nigi mana e yono machiek. Oriti masani dhi nyime rangwang' Joy mar Kala nyinga Neli Achieng' Ndine jaloko mara David Abila.